Kuom johala opedho ng'ur mar kwedo paro mar chik mageto tayo chirni ma kaunti ma Kisumu mano Markets Bill 2025. Giwacho ni oting'o chike moko manyalo biro hinyogi e yoregi mag ohala. Mana kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, johala go kwedo kit juoko ma bende gikoni ni malo ma pend chikno ero biro keto negi thuolo mar deso stalls kata kuonde uso mekgi go gi fwai mar shillings 50,000 ka ng'ato koso to kod dwaro mar siko daro gi kinde ka kinde apoya e yo moko winjore. Gino mabende miyo gidwaro mondo kaw pach jopiny mokwongo kapok okal pend chik makamano. Paro mar chikni mageto tayo chirni mag kaunti ma Kisumu biro chiwo lai e yore mag gedo telo kod chike magayo chirni e kaunti no moting'o kaka ibiro chiw kuonde uso ne johala, choko osuru, timo ler, chiwo arita kod yore tieko ywaruok e kind johala. Paro mar chikni bende biro tayo pok mag kuonde uso kata stalls ka thuolo manyime ibiro miyo johala ma idaro kinde ma idwa ger kata gundho chiro, johala mawuok e alwora ma igero e chiro, johala ma osebedo karito chike, mine, rowere to kod joma nigi ng'ol. Bende chikni lero ni kuonde ma winjruok nyalo rem yudore to ibiro ti gi yor luto ombulu e kelo thek. Paro mar chikni bende yango ni kuonde uso kata stalls e chirni biro bedo e lwet tend kaunti ka johala nyalo mana biro desogi e winjruok mar higni 7 ma inyalo nwa dichiel. Bende oyango kaka ibiro bed ka itayo chenro mag daro johala e kinde gero chiro, kama ibiro mana dargi ka iterogi kama oseyangi to kod ka oseket lai makare yor tieko ywaruok moramora manyalo mienjo. Ewi mano paro mar chikni bende tielo ni dhi ataro gi chike mantie biro ywayo fwai mar Ghana 50 kata dweche 6 e od twech kata kumgo duto kanyakla e ketho moting'o uso maonge lesen, uso e genga peini kendo geng'o kuonde wuoth, wito yugi aoyaye kod ketho mwandu mag chiro. Wach ma johala otamore moumo igi piny. Chik manyocho kelni kaka johala nyocha wadhi through it ma wang'iye wado ka chik no favor wa. Kasto lagero gi pesa na akete okonya sani nyisa ni higni 7 14 years miwacho ni biro dara kora dhi dala cha jaohala be retire ga johala eno onge retirement kata johera agombo mondo ati kabo nyakatho kasetho yakaweno feda woda to uparo ni bilo bro miya weno feda woda mondo inherit gigi to joma tiye sirikal oyiene gi retire gi higni adi joma tiye sirikal higni 60 to miki gi min dadi to dwan mondo wuoka gi higa 14 nyathini mani we chien dhi chiemo kanye samiko ni ka Caroline tagolo 50 ndara malin sani kol imako ngaka ndara ni to ndara waonge go taya waonge go pi waonge go. Kuom mano johala go wacho ni girwako paro mar bedo e chirni maleyo kod marita kwe berie, kata kamano nyaka winj duondgi kod dwarogi maket lokruoge motelo ne keto paro mar chikno e tim. Anyway, in the whole bill, it is not totally wrong. Some are good, but they should bring the bill, we participate, and we give the good and the bad. We want law that protects traders rather than law that threatens their livelihood. Organized market without arbitrary eviction. We therefore respectfully request the County Assembly to return the County Assembly Market Bill 2025-2026 for substantial amendment and further public participation before enactment. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County Kisumu.